Giro kamano kuom keto Ramogi TV ka endi makidieny mar ariyo mar chenro mar miluongo ni Duol. An nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach deno Ombija taya nyakwar guoko cha pesa. Ma seche makoro wagoyo mbaka gi Honorable John Mbadi ene jakom mar ODM kendo en jaod bura bende mogwel. Kamano ahinya kuom miwa sechegi. Kamano. Wachaka nigi wach ma koro timore sani. Jatend piny Kenya William Ruto koni koro nyaka miye mana higa achiel mondo ka bech mogo dog chien. Bentiere adieri e singo ni koro sani nikech nitiere jopiny koro olal nikech mane gine campaign ni gocho ni bech mogo dhi dok chien piyo sani koro en higa achiel. Un kaka joma ni od bura adieri ni kanye beni dhi dok chien koso ko dhi dok chien mondo ji ong'e. Ma achiel kuom gik manyalo wacho ni Trevor ne onego bed puonj ahinya ne jogo kura ni sama itimo negi singo ka ji josiasa mopogore opogore manyo kura kata manyo mbulu kata timo pedha no mbulu nyaka gikaw thuolo mondo gigo kogno gik ma josiasa wacho to ging'i kit josiasa gi chien ka ng'am to nitie mosebedo ka adieri onge wechene ko wacho nu singo moro nyaka ng'i ni to ukaw singo neno kako wache no koso ing'eyo ni jatend piny owacho ma wan go sani ni kada king'iyo chien sama ne en jalop jatend piny owacho ti gik mang'eny manowacho to ka gik sama koro ringo tim geto gitimre koro ma achiel mana kuom gik ma miyo jowa puonj jogo kura ni koro ka dhi mbele kuma dhieni gi ng'i ahinya gik ma gichike itgi kuom josiasa to en wach ma miwuoro ahinya ka jatend piny owacho manosingo ne jo Kenya ni kodonje telo kata ka nopo nodonje telo be seche kane pok odonje ni to gima chiel manodhi kedogo adua tenga ne ngima manoidho to kako donjo to ngima moidho oketo chien kabisa. Achiel kuom gi en bech mafuta okong'iyo kendo nochalo makagima omedo ketho bech mafuta. Bech chiemo bende mana kamano seche mano campaign to nowacho ni mogo kodonjo ni to mogo bro bedo siling 80. Remember ni sama no campaign owacho ni President Uhuru Raila Odinga onyis jo Kenya gimomiyo bech mogo ni malo. Wiye to ne wil Raila Odinga ne ok ni e sirkal sechego. Omiyo jo Kenya aparo ni en hawe marach nikech ng'eny jo Kenya mang'eny manokogo ne kura. Kuro sani to wawacho ni jo Kenya kayo gima ne gichuoyo. But nitie joma nochuoyo gima kore kayo ni. To gi wan wa joma nokochuoye. Kuro to supermarket to riwo wate. Kuming'ewe gigi oriwo wate. En wach ma lich ahinya. Kenda naneno ni kata mna kwa dhi nyime ka onge lokruok madhi bede kata mna bang'e gachiel nikech gik programs ma Ruto wacho noketo in place onge pogruok wach fertilizer ma ok mokwongo chiwe fertilizer ichiwo fertilizer ka pile to fertilizer bok lokre koth tino ka koth nenore ni ok dhi biro yo makare. Mar ariyo owacho weche mag dams ni odhi kunyo dams 100. Trevor dams ma Kenya ka dams madongo miwuoyegi ok owuoye water pans owuoye dams gi achiel kende ikunyo gi bilion 50 bilion 50 kigo gi dams 100 en trilion 5 so higni 5 kidwa kunyo dams ma worth trilion 5 manyiso ni kaka higa I spend 1 trillion e kunyo dams waonge gi gima kisungu luongo ni fiscal space. Sani king'iyo pesa ma wachoko usuru ma wachoko en karibu trilion 2. Trilion 2 ni kore kochopo trilion 2. Trilion 2 ni to gope ma wachulo to wachulo bilion 900. Manyiso ni nus ne dhi chulo gope. To mshahara ma wachulo jotich bende dhi bilion 800. To kendo pesa ma watere counties sani ne en bilion 370. Ma bende kadhi mbele kanyo ne wadwa no mede nikech bene gisingo gin be ni gidhi kete 35 ewi 100. So king'iyo inena na gik mag ukora mag wuondo ji kwano dok donji to koro un kaka jo od bura ang'o ma dotim mondo mi ukony jopiny nikech bei to en maswake to mana kaka iwacho no wadhi e supermarket achiel koso nitie kaka mak tiyo gi sirkal owacho ma kata gima dang' utim be koro onge. No, nitie gima wanyalo timo nikech achiel wan wanyalo dhi kelo lokruok mondo wawach ni budget kokele kata chenro ma sirkal nigo mar tiyo gi pes jopiny kokele od bura jo od bura nigi teko mar loko mondo kete kuma onyalo kelo konyruok ne japiny.
but ing'eyo ni king'iyo od bura kaka entie sani nitie gik mwabro wacho to wabro machalo joma go koko gin gik mane wachako wacho kata 2013 kane wawacho ni gowe muolo ni biro hinyo jopiny onge ng'ama ne winjowa nikech ne nitie tyranny of numbers nye neno ka jo Kenya nyok omiyo Kenya Kwanza majority e National Assembly to immediately kada kapok wach yiero tieki kapod wach ywaruok ni e Supreme Court to jatend piny owacho masani osechako luongo wabunge kagi kacha to wabunge wambe mang'eny maonge gi principles gionge msimamo osechako lokore modok kocha koro ino ka namba manyo jo Kenya omiyo Azimio mar wabunge 171 karibu wabunge 14 osedar wadong' mana gi wabunge 157 kende ma bende moko kuomgi wacho ni gin kodu to ok gin kodwa then ino kama menyo kelgi independent ba 12 already 10 tinde wacho mana wach jo Kenya Kwanza koro ino ngoni kata dang' wateri wach kata twak manyalo loko mondo pesa mang'eny oter mondo konjo piny pod ibiro nongo kaka tamore gibiro mana keto gik anyalo luongo ni populist agenda mar Kenya Kwanza so but one kaka jod bura makwedo wabro bedo gi thuolo mondo mi wa ler gik ma kopo no tindo nyalo kelo konyruok ne jopiny koro jopiny biro pogo kinde wagi jok manyo koro mi sirikal koro riambogi to gimi wacho en ni koro moko biro mana go koko to gimu nyalo time malong'o to onge nyiso ni piny owacho biro yudo yo magidwaro nikech koro od bura giingo sani ing'eyo ni od bura ji ng'ado bura kokadho kuom ombulu koro ka jo ung'eny to goyo kura kaka odwaro but duondi to winjore nitie gik mang'eny ma jopiny sani penjowa ni to un kaka ma un e od bura dak nun loko magi to nitiere kaka wan wawachogi but ka gik sa go ombulu to gogi ombulu wuok mopogore koro ok en gima yot ahinya ne jo Kenya nikech ten piny owacho masani nyo move quickly makoro en gi majority manyo onge go ka dinyo wakete dinyo bed ni wan ye siasa kata siasa ma Kenya ka chalo gi machal migoyo piny mar Amerika ino ka jo Amerika jok manyo donjo ka gin Republican chama mar Trump pod gina kar tiendgi ng'eny gi onge kuma gidhiye kendo ineno ka sani gidhiye miluongo ni midterm election manyalo miyo Republican kata majority to president pod dhi mabedo Biden maja democratic maisa democrat koro inongo ni gik midhi kel nyaka koro ji goe mbaka matwage malach to marwa ni tino ka already osem tiyo gi route mar yieyo mosekao jochung mang'eny kata jo bura mang'eny moyier moduoko kore koni to kendo koro ineno kata sani ka weche matimore od bura mipuodho chalo gi midwa puodhi jok manyo yier jotend migepe to ineno mna ka already ji ok chikitgi kata kineno ka ji golo twak to ji ok chikitgi joma wachi kaka Aisha Jumwa ma minority wacho ni kaluwore gi gik maluwore ok onego bed ni en jatend migawo Mithika Linturi nigi cases madhi 40 court ng'ata achiel weche moko ne luwore nyaka weche mag bembo weche marach kabisa wach moningo kelwa wich kuot kaka country to inuongo ka jomoko to shangilia to ne wabro kadhe nang'o nikech koro gidwa ni gimor jatend piny owacho to nuwinjru mana kuom ng'at achiel kende ma en jatend migawo mar wuoth gimiluongo ni Penina Malonza en kende ma nuwinjru ni ok onego bed ni ikale jomodong' gi tang'o miyo winjruok otamore jomodonge ing'eni ananeno ni kata mna Penina no nyaka bed nitie siasa moro ma bende otugore kanyo nikech king'iyo jotend migepe mag William Ruto gi anya wacho ni William Ruto ok ne dwa yiero jotend migepe odwa no riemb sirikal from State House kech king'iyo jowa mi thuolo ni mondo dhi obed jotend migepe jo minyalo kwano ni nigi ability nikech katiba nomiyo wateko mondo wago kogno jotend migepe kaluwore gi weche adek miluongo gi kisungu ni suitability margi achiel en sombe kata lony ma en go kisomo e area ma imiyeno mar ariyo iluongo ni experience en koro lony ma ng'ato bedo go kaluwore gi tije kaka osebedo kotiyo kata kuonde mosetiye
To mar adek en kabend kaka integrity mare kata nyalo wacho ni ler mare, ong'ama chal nade, kite chal nade, ong'ama luete jamibadhi koso ng'at moro ma oriere. So gigi king'iyo kabinet mar Ruto, joma nyalo kadho test adek gi ok apande gi lo ji 5. Itiji matin kuom ji 24. Joma nyalo kadho kuonde adek go ma sombgi ler, ma nigi lony mowinjore kaluwore kuon ma gisetiye, ging'eyo maber migawo mimiyeno, to gi joma nigi integrity. Weche adek gi kikawo ng'ato achiel kuom jok moketi 24, I'm sure ni ji 5 ok nyal ji molo 5 ok nyal kadho test mag weche adego. Kata kinwang'o ng'at moro ma nigi otese maber kata gi integrity maber, to lony moro ma en go maber migawo mimiyeno tinwang'o ka onge. Lakini kata un kaka jo minority nuyiero mana ji 3 kende mithika ni Turi Aisha Juma to gibedi na Maloza. Jowa mane nie committee, in fact ana pok na make my contribution, I hope ni kina yud thuolo. I feel ni ne ok gidhi gitimo a level moro mar golo Aisha Juma to gi Mithika Linturi, adieri everybody ong'eyo gik maluorogi, to gi mama ni Malonza ni bende ne giwacho eto to kendo king'iyo karatese ne maybe gilony nikech ni cha deputy governor to ne neno noromo, to kiwacho ni penj manyo penje nyok obedo gi ng'eyo maber migawo manodwa donje. Kipogore gi mago, ng'ato kaka Davis Chirchir nokoningo puodhi ngech nyocha nene migawo makuritereni ne tich osetame e Jubilee 1 okati Jubilee 2, Jubilee 1 kendo nogole ka en achiel kuom jok mane weche mag mibadhi luoro. King'iyo chapter 6 okowacho ni okowolo ni yakibed gi kese court kata twei, iwacho ni kitimo kiti okoningo kel wich kuot no office ma idhi yeno. To Davis wan gi mama miluongo Rebecca Miano ma nigi knowledge kendo ng'eyo gi lony maber e weche mag energy. Ang'o mane mono kawe to kete energy, ikawo Davis Chirchir keto kanyo. King'iyo ng'ato kaka Kithure Kindiki, ng'ama oromo kabisa, but kamukete to ok owinjore kode nikech lony ma en go e weche mag internal security maber manyalo miyo bed kanyo onge. King'iyo ng'at miluongo Ken Njiru cha, weche mag lands osekelo ne Kenya, nokelo nyaka lwenye Kenya ka. Ing'eni 2007 gorruok manotimore 2007 ne en weche ariyo. Na achiel ne ji laro weche mag loch gi mag siasa. To mar ariyo maduong' mogik ma wich wilgo en weche mag land, weche mag lope. Emomiyo kane Krigla ono wachni, to achiel kuom gik manobedo identified ne en wach mar law. So law no poko bedo fixed nyaka sacha. James Orengo no chake, to kama norengo weye reforms no e kaka no weye kane Jubilee obiro to ketho weche mag reforms land. Ne wa expect ni Ruto biro kelo ng'ato manyalo kelo lokruok e weche mag law. Odhi okawo ng'ato ma onge gi experience at all manyo tiye county government of Nakuru, emomi weche mag law oonge gi kata record moro machien kacha manyiso no understand weche lokruok minyalo kelelo. So anyalo dhi on and on, but gima duong' ka en ni king'iyo cabinet mar William Ruto, ok en cabinet man gi lony mowinjore. Jatelo ma okete weche mag omuom en gi karatas, en gi somo. To king'iyo sigande sama ne en Central Bank of Kenya, ok ane komiyo achir ni onyalo tiyo tich mar bedo CS mar treasury e yo makare. King'iyo weche mare gi chung' mare gi integrity mare ok ber. So ofele gik moko ariyo kuom gik moko adek. So mbeto ero nitie kendo en gi PhD gi everything e weche mag economics, but ka kosetiyo gi sombe no ok mi jo Kenya bed gi chir ni ko bed ministry kata migawo mar treasury mar finance to dhi kelo lokruok ne chandruok ma wan go maduong' sani e Kenya ka en uchumi marwa rach. Economy marwa dwaro ng'ama nyalo loke mondo duoge e line e reru nikech oseba reru. To koro bin gigi dhi dok mana kama iwache chan nikech gun kaka koro joma noke od bura udhi mana go koko to gima udhi timo maler to onge, jogi pod jo od bura dhi mana kalo te.
Mano nyalore. Mano nitie achiel gik mo wacho ng'amo kwedo minority okwedo kendo majority bende okwedo pod nyalo mana kadho. Ginyalo kadho but ing'eni kanye momiyo bende wan gi system kadebe ni do en kaka ne wakete to ne inwang'o ni inyalo ti gi weche jood bura kata report jood bura to ng'ato dhi ge do to wacho ni ng'ani bunge okutiyo tije kaka dwarore nikech ng'ani giseyudo ni nigi rem machalo kage ka to kae bang'e kendo gichake puodho tinwang'o ni do ne nyalo donje ma kete kendo duoge wang'e but do bende wan gi buok ni sani kendo koro kanye neno gik manyosi chako timore do kendo koro miyo wabuok emomiyo waparo kaka joma ni opposition ni probably pod nyaka wachak wakas wared tol kendo nyaka wakas kamba kendo do duoge wang'e kech do kobanyong to do bro kelonwa koko King'iyo koko melo 2007 ng'en no biro nikech ne waonge gi do mane ji nigo gi chir ne waonge gi chuny gi faith kod judiciary. Koro sani kwa dhi mbele nikech koro weche gi dhi kadhi matek. Achiel kuom gik ma jatend piny Kenya osewacho en ni budget mondo ng'ad gi bilion 300. In kaka jalony weche mag omenda ma be dhi konyo jo Kenya e yo moro amora. Ng'ado budget gi bilion 300 ne nyalo bedo mana maber konyiswa ni dwa ng'ad kanye. Arito mondo ane gimoa e treasury kata mini budget mowuok e treasury. Ananeno ni gima ne Ruto wacho was just timo gino ni populist statement. Ineno ka gino nyoinyo tugo gi budget e koriga kama ema nyomiyo Prime Minister ma UK Liz utieko mana 45 days e office. Samidhi ng'ado budget gi bilion 300 aneno na ahinya ebi mang'ad development expenditure nikech recurrent onge kaka ibiro dhi tamori chulo ji mishahara mosendiki joma bende dhi wuoth gibiro manyo yo ma gidhi wuoth kata item ni reduce by waseteme so and pesa masani mudong ma traveling and all that on operation ok ng'eny ahinya budget ma wantiere ng'eny budget ni koro en mshahara ema koro oketo recurrent expenditure malo nikech wa create two levels of government ma okwanego devolve functions mwatere counties okwanego e national pod ginage na national koro ki reduce budget ma development tingeni oki grow the economy tie gik moko mawacho ta gi dholuo driver koro jo thuro beti onge koro okigeru uchumi marwa ni ok dong ubro mabedo kama entie ni oro product piny gima ne Ruto ni gotim eni omany kama pesa ikethe e weche mag mibadhi gimomiyo kodwa chiko mibadhi ter dhiera nono in fact nyacha wache bunge pod anuoye ni jatend piny owacho manyo wayiero kata manyo oyier gi joma nyo oyierego koro sani jo Kenya te oyiere nyaka an ng'ama nyo kogone koro wan ong'e ni wayiere ong'e maber ni nitiere gima kelo ne Kenya chandruok and gima kelo ne Kenya chandruok Trevor en weche mag mibadhi moko weche mag chulo osuru kaka wacho sani nikech sani to weche mag chulo osuru ni emosike ni jo Kenya ka chulo kodang chulo usuru kako ne obene gi chulo to piny owacho biro bedo gi pesa kata jomok chulo usuru en ma mibadhi mamiyo ok gichulo usuru and Trevor jomok chulo usuru gi kikipani ok gichulo usuru completely ka ng'ato ningo chulo usuru milion achiel to chulo 500,000 madhi ne joma choko usuru to milion 500,000 odongo so gigolo pesa to dhi e mfuko mag joma onego bed ni choko usuru ka so mibadhi ema kelo dok chien mar choko usuru jo Kenya chulo usuru kendo anyalo wacho ni Kenya achiel kuom pinje ma usuru michulo ni malo donge wawache pile to joma choko usuru kopogore gi pesa miluongo ni direct taxation ming'ade msachi direct ng'eny usuru monego bed ni chule Kenya ka ichule bwo mesa so gigo mibadhi ema kelo kogo nyon ne mibadhi to usuru ka dhi donjo kogo nyon ne mibadhi pesa malale Kenya ka bilion 2 odiochieng' ka mamiyo bilion 700 lale higa sani en odwa reduce budget gi bilion 300 ko udino
buche ma bilion 700 kalalgo then she doesn't need okochuno ni akongad budget owewa budget kaka en to pesa mane lalka duogo ka ineno gima koro kelonwa tabu ma wan go ni Trevor en ni from 2013 kabiro mbele kanyo jowagi nodonje ologope to gi ologope kaka SGR oger gi gowi tinwongo ni bech SGR odhi ma by the time itieke koro gore diriyo koro kanoningo oger gimoro gi bilion 200 tigere gi bilion 400 now bilion 200 mamoko mo all to gere go ni en pesa mowiti mochalo gi mopuki so rerucha noningo bed gi ability kata capacity to duoko bilion 200 koro ikete ni nyaka duok bilion 400 ka ok onyal duoko nyiso ni uchumi dok piny chalo gi mekunyo ni uchumi maru ang'owa bugo so Korolal. Yes, koro gima kelo nwa tabu maduong' kabisa en gowi mane waolo to wadonjogo e gik maketho pesa kaka king'iyo pesa mane waolo mar Eurobond Trevor pesa mane waolo mar Eurobond bilion moingo 200 that time mane okungo hol en nokethete ang'o miya wacho nokethe notere omiye jo NYS odhigo Kibira odhi loso Kibira mondo bed maler odhigo Mathare odhigo Kondele Kisumu ni mondo koro ginyisi ni Raila nyocha ni jumbe ma Lang'ata owe Lang'ata kolil Kondele kumoaye olil wan muaywe to onge ng'ama nyalo dhi e bank kata in Trevor awacho gini pil onge ng'ama nyalo dhi e bank olo pesa ni mondo bio obet go diel yari madalane kata mondo bio ywego liare idwa yudo pesa nade kidwoko me bank cha much as yweyo liare kata yweyo slums go ne ber but ne ok en gima sustainable development nyaka ne wang'i ni pesa mwaolo wakete gik manyalo nyuolo pesa kisungu luongo ni productive asset an kaka an economist ang'eni an accountant ang'e maleni an asset en gima nigi productive value mabro duoko pesa miolo cha yo eminyalo duoko pesa miolo otherwise donge wanyalo olo donge nyalo dhi e bank mi ol go mi ng'iew suit ma jaber kabisa to bro konyi nang'o pesa nyaka iduoko emomiyo kipenjo jo pesa kawan akoni ni Trevor ki ng'ama olo pesa mondo ng'iew e bank mondo ng'iew go gari miringo go saloon in ng'ama ok riek nikech onge kaka ringo gi gari no biro duoko ni unless ni en ong'ado ni transport ma didhi tich kata itimo kode ohala moro mamedo ni pesa so wan gima ne watimo was to olo pesa to timo go gik moko mag siasa to koro be geno nitiere kan nikech ing'e ni sirikal nigi bade adek ker miluongo ni executive doho men judiciary to gi jood bura men legislator kawuono tiwacho ni sani koro jatend piny Kenya chal ni oketo bade kuonde go te to be nitiere geno ma jo Kenya maneno usani manjo yiero mowacho ni mudhi e od bura mondo mukony gi loso wach ni be nitie geno ngima mar weche ngima be bro dok kata piny kaka inene ni in iwacho ni ja accountant ing'e wach mar omenda yes weche ngima dhi dok chien koso koro gini ose kako dhi geno nitie nikech wan gi od bura kendo wan gi jood bura geno nitie ni kata joma ne obedo gi ilo kadonje Kenya Kwanza bro fwenyo nyime ka kwa dhi mbele ka ni kare be onge malich magiyudo kocha gibro chako bedo gi paro mano en gima na alieko gibro chako neno ni oningo bed ni gitimo gima joma nogone gi kura dwaro wan kaka wabunge ma jo Azimio wabro temo gi yore te ni gik ma nikech sani gini pok Ruto chako kelo gik moko kata sirikand Ruto ochako kelo gik moko e bunge the moment ma gibro chako kelo gik moko e bunge mwaluongo ni policies kata bills budget and gik machalo kamago wabro miyo gi kolo moromo kodgi sani ni neno ka at least this time committee ubiro doge divided report nitie minority report macha ne ok nyal bedi ka ne wan managi mrengo achiel koro wabro bedo budget wabro ng'iyo mini budget magikelo kokwane ka en gimoro madhi konyo jopiny wabro tamore koro kata kopo nokadho to mbele kaka poni gik moko chako okodhi maber
mana kaka nyotimore ne jo United Kingdom jo British ni neno kono fwenyo ni kare paro manyo prime minister nigo olingo gi bugo koro gichako koko gimbe ndibiro kon gini gi manager Azimio wacho ge okene kaka remano nigo oti koro gibiro chako step back. Anyalo paro 2014 I think it was 2014 kane Jubilee One gi ilo manegen gono gikelo VAT e commodities te nyaka ma dhano tiyogo to kane wakwero gi giwinji nyaka mogo nyaka chak nyaka mkati kila kitu negikete VAT to kane wakwero gi giwinjo jopiny nochako koko kana akela amendment negi yie magi support Mbadi ne ok gi yie negi support amendment mukel gi jakod dier jawane wane kod so kata mana sani ginyalo temo kelo gige gi marichogo to jopiny ok bi bedo go mamor jopiny biro chako tingo placards kadhi e od bura kago koko kadhi nyaka Harambee House State House to ginyadhi nigi security pack but gibiro go koko kagidhi Harambee House gibiro then jogi biro neno sense then bang mano biro konigi ni gima ne Azimio wacho nene kare to mano biro matimore ka wan jo Azimio watiyo tijwa makare mu aneno gik maricho mu wuoye samo winjore koro jopiny ng'eyo ni kare nitie gimoro marach mane biro omiyo geno pod nitie erokamano mheshimiwa Mano Honorable John Mbadi Jakom ODM kendo jaod bura mogwel bende pod wacho ni geno pod nitiere mbele kae ndiye nyikwa Ramogi maika molore chenro mar duola nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakachi Trevor Ombija taya nyakwa guoko cha pesa obro nere kendo bange kamano Trevor to ingi pako fieto erokamano pakra kadala ka erokamano ahinya. Walendo tho mar jaduong' Andrew Albert Ater Odundo en wuod moselado Odundo Agutu kod mama Ananyo Molo. En jaod moselal mama Dorina Obong, nyithinde gin Grace Lumumba, Harrison, Millicent, Mary, Martin, Jael, Sarah kod Ann. En wadgi moselal Atieno, Oure, Magawi, Nyateko, Onyango, Ngao, Awino, Bange, Ogege, Agutu, Aremo, Adera, Odula, Nyawanga, Rowa kod Wenje. En or moselal Nathaniel kod Yunia. Jaduong' moselal Simeon Dulo, Maleche kod Andrew yueche negin Atieno, Leonida, Kasera,